government mag sirkal gite to nyo gintiere makunde moko ka giyawo tenda gi to giwacho mana dhogi. Kanyocha ni donjo Kenya Airports Authority kae. Chakre CEO nyaka piny gin. Sani king'iyo changes mantiere kanyo. Tibiro yudo ka lang'o ni kanyo. Ibiro yudo ka William otemo kata odwa keto lang'o mang'eny, lakini yudo ka ntiere kaka o interrupt. Kizungu wacho ne o interfere gi the normal flow of events. Koro gini nyaka bed ni malet kanyocha ung'iyo udhodho mo. To koro ng'ani golo uwemo. Mae kore lweny manika. Usega goli WhatsApp group ki type. Mae elweny majogi omoko gi William. Koro gin gineno ni modhi gi dhi kanye, modhi gi dhi Kaluo. To Kaluo kende nikech but king'iyo wawach adier. Mount Kenya pod nigi CSS gi ministers mang'eny. Joluo wan gi ministers adi. Wan gi Mbadi Giwandai. Mbadi bende kichaki dhi Homa Bay, jogo biro nyisi ni Mbadi yok jalu. Biro nyisi ni Wandai yok jalu. Iwinja. Mago siasa magore. Mak mana ni wang'iyo ni wan gi Mbadi to wan gi Wandai. Mago ji adi? Ji ariyo. Ng'iane ni Mount Kenya nigi ministers adi. Abiriyo gi wiye. Michaki med gi deputy president. Mano pod ok gine. Mano pod Rigathi Gachagua nyisi ni William Ruto tero development Kaluo. Ng'iye secretary mar cabinet en ng'a? Ng'iye ne PSS mantiere sirikand William Ruto. Emomiyo William Ruto bende samaro odwa bedo ne gima bet mbek matin. Tadier mantiere ni gima koro ni e ng'anyo ni en ni joganda mawuok Mount Kenya paro ni William Ruto golo gi e tije dong Rigathi Gachagua nowacho kende. Noriembo jogi obila. Noriembo nyithindgi e sirikal otieko. Koro kunde manyocha ne gi chieme je biro nyisi ni ng'ama nie sirikal limbe kende mana mago ko gi kende ma ng'ato ka waziri dhi to jomotene tena madhi adhiya kuno kende ma winja me sirikal ma ng'ato kata tich motiyo onge tichule nyinge ni mana kacha kunde gi koro William golo gi to ketie jomoko oketie Lang'o oketie Joluo oketie dhano mabeto kikore kata doko no keto Lang'o mang'eny mae gima kelo lweny ka koro ganda ma masawa gi paro nigi nyalo dhiro William Ruto ma chopie kona. Koda gibiro dhire gi kama gidhi dhire gi gikie, mano to koro gine ma ging'eyo, emono mineno dhano makweth maduong' kamacha ka wuok Thika Road ka donjo e boma. Ka gibiro ni gidhi kedo ne girgi manoti mang'o manodhi. To bende kiwinjo mbaka ma jogi goyo kata ma gore e kor pap ka. Iwinja. Tiwinjo wach mar ni Kasongo nyaka dhine. Tiende ni mirima magin godo samoro ne ok gipar ni gini dhi dhine gi kaka dhika. To mak mana ni jowa ma Joluo bende king'iyo kaka ng'anyo no dhi. To jowa neno ni samoro bende waseyuak ahinya. Donge wanyalo dhi mos. Nikech bati. Ing'ene ok ichik pi wang'i te yuak makali bamba. Mi samoro ka yuak biro dala tiyudo ka koro inena kata koro yuak to pi wang'i onge. Nikech nise yuak eliende libamba mitieko. Ma emomiyo jooko ni wea ne wadhi mamos mati. Koro ng'anyo ni otut temo miyo koro odok ti gima wakelo ni kwa wacho nang'owa koro en tugo. Koro tugore. Okay. Sirikal tugo, civil society tugo, jong'anyo tugo, jok ma bende lwetgi ni nono ma samoro ng'ato gombo kamodhi olodhi e gimoro bende tugo. Jakor Perez.